na osewacho ni oket nyithindo e sikul. Sirkal bende depo ni ok winji, koso kae pogruok mar sirkal kod tich matimore ground. Jopuonj gi sirkal directive migolo. Iwacho ni skunde nyabedo ni onge pesa, sirkal to ni nyithindo bede e klas. Pogruok magi kantiere. Ahinya kaluwo kata piny Kenya mangima, Profesa. Aparo en mana gimna wacho sirkal wacho ni nyithindo nyaka timre ang'o odhi e skul. Sirkal gin jotendwa nyaka gi set vision iwinjo. The vision en nyathi ka nyathi achiel e Luoland ka kata Kenya te nyaka timore nade dhi e skul. Gima nitie bende sani especially e CBE sani nyithindo sani osebedo mang'eny. Koro ing'eni pesa manyocha sirkal chiwo ne nyithindo ma siling 22,000 cha per head. Kech nyithindo ng'eny koro osetimore nade odok piny yudo samoro na siling 16,000. Koro mayo gimnomiyo atemo encourage sirkal to wacho nyithindo nyaka timre nade dhi e skul. Ando winjore wa support mano. To man kaka janyuol bende nyaka kony sirkal mondo pesa manorem matini kanyalore to be ane gima nyalo timo. Mane gima nyalo wacho. Nikech ka waweyo ni waweyo to gima timore Luoland sani biro yudo ni nyithindwa mang'eny sani ok nyal dhi ang'o skul. To skul to ber, skul emomiyo Ruto bedo president, skul emomiyo an sani an vice chancellor Meru University kech na from nowhere. School is the only place manyalo keto ji obed ang'owa maromre. Koro kata kade pesa wach pesa tek manade da ombo jowa yawa kata mana gweno achiel tie siling 500 to 1,000. Koro wanyalo tema matek mondo nyithindo to timre nade odhi e skul. Sirkal to dwani wadhi wate to pesa ma koro ke nyithindo sani ng'eny koro ginyalo gino te. Koro wambe nyakwa lok mindwa. Mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. Githoth ahinya kaka oyueyo masani mondo mi anga duo kod mathoth ahinya madonjo kar kae. Achiel kachiel nitiere ote mano madonjo wuok kuom oganda wa mopogore opogore. Nitiere ote ma wuok kuom Nation Kabwana wacho ni mos na Professor Odhiambo kane studio kar kacha, wacho ni a great friend of mine. Wacho ni I'm one of them who made sure ni obedo reinstated back to the university. Erokamano ahinya Nation Kabwana kuom ote marika. Professor yudo ote. Nitiere ote machielo kae mano mara Kennedy Ariembio wacho ni antiere twak achiel kachiel arito twak. Professor sedonjo kar ka amor gi twak. Erokamano. Evans japuonj mano mara Gorosari ka antiere Nairobi ka wacho ni antiere kar kae mos na Professor Odhiambo sedonjo studio kae. Achiel mantiere wacho ni en